Ani nyakwar nyama jage gocho Ochingi nyakwar nyama jage gocho Citizen nyakwar nyama jage gocho Frida nyango Nyarakamba Uda uma ko banjo chinga gocho kama Ani jugi sanda nango Sama chalo kama Oching ni jugi chanda nango Sama chalo kama Apari usipe mabeyo Charity Nyarakamba Anu chinga apari usipe mabeyo Emmanuel Otieno Nyadunda lemo Ochinga lemo mama Nyadunda lemo Ochinga lemo ga Anikara rutongega kara Eyogina koko wuda sembo Kego wuda seme ani rutongega kara Liso dada Awiko min liso rutongega kara Gima timo kawuono Okana tim kendo Gima timo kawuono Okana tim kendo Anira matimo kawuono Okana tim kendo Yadundo ber maneno sane Okana ne kendo Usipe walemo DJ Vic Radio Ramogi Anaisa chogo nyar soja nyar jokindu walemo Elija nyakwaro mil wudu ya mosipna walemo Elija nyakwaro mil wudu ya mosipna konya urulemo Evelina tieno nyakisumo karate mama konya urulemo Kasuku wudu subanis Ane yala nugumba uduriri Konya urulemo baba Ala nugumba uduriri Konya urulemo Cynthia Siri Nyanyakat nyajimo nyuongo Ruth nyanyakat nyajimo nyuongo Ani Flavia nyakwar Kisaka Nyamigori konya urulemo Ani ruoto sega chano nabe Sipe garuto sega chano nabe Ajombuta Anistesi nyarwangaya Mama konya ulemo Sitesi apondi nyarwangaya Alfonso Soja Udege Mrandu Eja Odiskovia Egi Auma Enyasakwa DJ Vinci Anigi maruto chano na bamba Okana nekendo Gimaruto chano na kawuono Okana nekendo Anigi maruto miyadi chiel Okana nekendo Baba chungkoda Janabi chungkoda Baba chungkoda Janabi chungkoda oh oh Analo isomena japuonyo roa Baba lemona Ani pasta jojo juando wood migori Baba lemona DJ Aisha chogu sipna Nyarkinu konya urulemo Nansi nyakapuonja Emosna umane ukama Amilo love nyaugenya Abito nyaugenya masiro Nyadundo gimamora Nyadundo yaye Sama nyero samoro tawinjo kangimana medore Ani sama nyero gusiepe Nyadundo ngimana medore Ani kakunu gusiepe ber moronge Ochieng kakunu gusiepe
aonge ber more ngimana. Olumbe chacha wood bondo kapio wimo ya adueya e kondele manyata. Okatim ni ngato timo, okapiem ni ngato piem. Osiepe ya aloko nduma masana yomba odhiambo nira. Ochinga loko nduma na sana yomba owino jachemos na nyaero. Nyaduna loko banjo sana yomba. Baba chung koda Aloisuma jasimeru gunja achaluda wendo ani jawaba kimakbada ani rutu wono sembo makbanda o ani rutu wono sembo makbanda. Baba kichung koda kaka ni chungi Musa, chung koda kaka ni chunga yugu. Baba chung koda kaka ni chunga yugu. Omondi engineer wuda lego siya dede jaude nyaki kuyu. Ani gima timo maber kawuono kana tim kendo. Pinyi dake di chien nyithi wangi ma en achiel kende. Babi makbada ngosiepega datego makbada ngosiepega. Ochinga lemo datego ki makbada otitiga wudi siaya. Ano chinga lemo ga pile hani nyadundo ber maneno kawuono kana ne kendo. Nyadundo ra maneno kawuono kana ne kendo. To mag piny donge donge piny. Nyadundo mag piny donge piny nyadundo. Ka ng'ato chai dongo chayore nuwuon. Ka ng'ato chai dongo chayore nuwuon. Ka ng'ato luori dongo luorore nuwuon. Kotimo ber to timo neno wuon. Mama mos no kinyo nyaduna lemo baba makbada. Jerimonde mano wuod nyakunguru. Ano chien kinda matimo kawuono donge ruoth ong'eyo. To kinda matimo kawuono ni donge ruoth ong'eyo. Onge ng'ato ma ruoth okia kare. Ani onge ng'ato ma ruoth okia kare. Fendi nyara yweyo makati chai gosiepe ruoth loyoni. Makati chai gosiepe ruoth loyoni. Makato boliga nyuola ruoth loyoni. Makato boliga nyuola ruoth loyoni. Makato wi gosiepe ruoth loyoni. Ani nyadundo chinga lemo kawiri. Ani nyadundo chinga lemo Steven Oginga gavana. Ano osiepe makonyi ni e chunyu. Osiepe makonyi ni e chunyu timuru kenda. Gima ukonyago chinga paru godo. Gima ukonyago chinga paru godo. To ngima en achiel kende nyithiwa. Ani gima ruoth omiya nyadundo. Erokamano kende magoyo. Ikaro nyaero mama Cindy. Ani ruoth okelo jwang'u wuodi kindu kanyasoro. Ano chinga medo gi lamo. Ani ruoth okelo engineer Rondo wuod Rongo. Ano chinga medo gi lamo. Felix Opidi wuod Kindu. Ani ruoth okelo Bernardo Molo wuod Ramogi. Uchinga medo gi lamo. Roger Soja wuod Kindu karachuonyo. Ani ruoth okelo Silo Suri. Amedo gi lamo ngimana. Ani ruoth
kelo pol wuda mina e kwar nyunja baba medoge lamo Ani ruoth kelo manuchi wud ringa osipna konyaga amedoge lamo Ani ruoth kelo Evelyn nyakisumo karateng mama osipna medoge lamo jaber Ani ruoth kelo Woltiga wuda wendo ndonga medoge lamo ratego Kefa wudi kandito jaudi nyakisi Ano ching ruoth kelo keyo maneja ndonga medoge lamo sipna o Ani ruoth dongo kelo Braya toto maneja ndonga medoge lamo sipna Awiko milis jakabude jakanyada Ani ruoth kelo uma technician wude seme wangaro Usipna medoge lamo ratego Ani nyadundo gi musiepo konyago Okana nekendo mama Biya kana wilgo nyadundo Ochieng gi musiepo konyago Okana nekendo Ani gi maruoth miya nyadundo Okana nekendo Ano bongo nyakalaga erokamano Ani ruoth erokamano Usipe aye